Onditi. Eh, wagi te wakawuono gini. Onditi. Onditi. Kwani nini nindo nyaka sani to Sa dhi sa 3 pod inindo yie. Ibiro chandori ma pok ichandori. Gin ji ma mana kaka yudo pesa pod inindo nyaka sani kaka ne kaka iyamo. Atho na ywe. Apenji. Gimoro osechanda kata ka nanindo nyoro. Iwinjo kipenja nang'o miyo asika alokora aloka. Pod mana chandre nyaka karang'o? Eh. Wach moro In mano osebiro. gino onge kata e pachi. In maber ber oburu. Koro wanya timo ang'o ka nam ok wanyal dhi ok wanyal dhi otong'o. In be pachi oseparo kata tich moro mwanyalo timo. Tich monya timo mamiyowa pesa apiko to napiko kaka iting'o mama moro machwe gi baba moro machwe ni ka gidhi gimiyi 50. Eh, mano to apiko to ok nyal tich manya miyowa pesa. Ama watim niya. Wadhi e buses. Eh? Eh? Wabed joyal e buses. Iwinjo? Eh, moko ma kidhi kia ni Bwana Yesu asifiwe. Amena. Ya, Bwana Yesu obedo nade? Mm. Ah, ah, Onditi ing'e niya, kata biro dwaro ni wabedo gi fare nikech nitiere mak, nitiere kondakta mager. Ne, aparo kama. Sani jolemo, sani joma lemo ne ji, imiyi bando, imiyi pesa, imiyi gwen, iwinjo? Gweno wanyalo uso, komiwa njugu kata bando wanyalo biro kwa timore nade? To wachamo ka. Wanyalo chiemo mayom, Onditi. Par diriyo. Linda. Linda. An. Bi ane nyathina. Ma winjo kiluongo. Aluongi nyarma. Ibed gi kod. Adwa ni idhi skul nyathina. Kendo adwaro ni college mancha asechano ni mondo idhiye cha. Adwa ni idhi e college mondo idhi som. Koro adhi dwe manyien koso? Ya, ok mana chieng' manoluongi cha to ema idhi donjo. To- Nitie pesa moko masemanyo matin maseikoni ka a. Koro adwa ni mondo pesagi ema ibiro donjogo e skul. Kare nitie keno na kama tin Ma matin. kendo ni nyathina dong' ing'e kaka eri. Eh. Adwa ni isom. Kaka ineno nyar joko chieng' mosomo manie gweng' ka ma kabiro to duogo gi gari ka. Nyathina adwa ni mondo isom mondo chieng' moro in be iduog gi gari ka. Adhi duogo gi gari Eh. mama. Ng'e ni kisesomo pesa matin makano nigi nyathina aketa aketa ka ibiro dhigo skul. Eh. Kisesomo nyathina ibiro neno ber mbele Ineno ka nyar nyi nyi joko dau ka ochayo ji nikech gin gi gimoro matin e lwete. nikech gisomo. Amado ni atem ma kaduogo dala to an be ji oluora. Adwa ni isom nyakwar ma. Kisesomo ma koro iseloso pesani ma koro in gi pesani. Gimoro amora midwaro koro ibiro yudo. Ket pachi wino mondo oti. Ket wino mondo oti. Wek beda beda ni bedo ni bedo ni bedo ni bedo kanyo ni ya mama. Wiya ti, Ne. wiya ti, wiya ti. Onditi. Bas, iwuoyo. Iwuoyo kendo koro mano e plan mwadhi bedo godo piny. To koro ing'e ni nyaka wabed gi lewni mag lemo. Ne, aparo gimoro, aparo gimoro. Neno koti mane jaduong' nigo cha. Koti cha. Akeni akeni kando kando madhe cha nitie. Kendni ni ot kariyo. Iwinjo? Kendni ni ot kariyo. Une. Bas, makwar cha nitie, mokiko rateng' cha. Ka kando cha naneno kanye? Kokene bwo kitanda. Kando cha nitie, kando cha nitie. Marachar cha makende be nitie. Gi koti mane papa nigo cha. Koro Koti cha. wamany gigo mondo koro wang'i kaka watimo. Aparo ni anyalo lemo an. Ne, ne, adwa ni yani In ijalweta. An, an ajiwo, an ajiwo. Ijiwo. An ajiwo ma kapo ni wach moro donjo kamoro to onge ng'ama nyalo ng'e ni ok walemo adier, iwinjo? Wadhi chako gi kumo ji okewa ji okewa to walemo area ni. Nitiere joma kwa donjo adonja kama. Yani, yani kata ng'ato ng'i to wacho ni nyathini nyathini koro adier. To adier. Mano e gima wadwa timo. Nditi Piny koso tek. inyalo felori kod kod An ok anyal felora ya, to koro an owinjo mari ming'eyo. An afelora na. na. Ng'ama boy na ang'e ang'e ga. Adwa ni kodonjo kanyo to ne en emina. Kata idwaro dichuo man gi gari ibiro yudo. To kapok isomo ni, ni onge gima inyalo mako e lweti nyathina, to onge gimoro maber minyalo yudo e mbele ka. Miwacho ni chuo tinde tin nyiri ng'eny ok gibiro rumo ya mama yawa. Chuo ok rum. Chuo sani nyuomo mana mon man gi pesa. Oh. Koro ka in gi lweti nono kama, onge dichuo manyalo biro ni nyuomi kata dichiel. Oh. Koro som nyakwar ma. Adwa temo matek. Dhi sikul. Adwa ni kibiro, minyono mos e rangaya kaka iwuotho, tang'e ni an gi nyako. Ing'e kaka aheri nyathina. Adwa temo. In osiepna. Eh, nyakwar ma, adwa ni som. Koro iwacho ni isekano na pesa moko. Asekano ni pesa moko matin ka. Abiro timo nigo shopping kidhi skul. To dong kata matin be ibiro miya amakorago ka pok sa sikul oromo. Ka pok sa sikul oromo, to onge pesa mamiyi kata achiel nyathina. Mama to nang'o? Akano ni pesa, adwa ni idhi sikul. Donge ni ng'ama nyako be nigi mahitaji monego bed ni imiye pesa moro matin omakore. Pi be dong' kanyo mi aluoko godo wang'a. Pigno to tin adhi mana miyi ginene kanyo mondo iginene godo. Lakini onditi. Onditi mane yo omero onditi sa piny tek to ng'eni nam kende nwasedhi watime kuok wakwalo gine lakini kata wambi. Nam bing'eni sana kudwaro ma konewa. Konewa dho nam. Koro wadhi bedo piny ginene kom kata cha. Kom mane kwadwa loso cha. Wadwa wachor pland ni. Winjo. Wadwa gore mos kaka wadwa chako wuotho kaka wadwa dhi. Wadhi kata higni kata di kapok ng'ato ofwenyo ang'owa. In yani iluongi mana ni jadolo. Koro ing'e ni sani nyaka ilok yie. Jadolo, Yesu paki Yesu pa mirembe. Sani ing'e ni nyaka ilok kia mana mbogi mbwekje ka ket kando. Koro anena ka ng'ato omosa ni amosi ni Yesu paki. Onditi nang'o? Mirembe. Mondo otelnu winjo. Nikech sani in gi roho. Komosi to onditi. Watemane ka be anyalo gero. Temane adier. Onditi dhi tieko roho. Idhi tieko roho. Ne, timane donjane mondo ibiane mondo wabed ane ka waloso. Winji. Adwaro tim piyo piyo nikech adwaro ni ayud pesa mondo ang'iew osiepe madongo ma ji Ket gino mondo ibi anena ka mondo walos anena. Alor dhootni. Lor dhoot be. Kik iwe dho nono. Kik iwe dho nono bwana. Kata in kod mahitaji, tadwa ni kuong iwe mondo mag sikul gi kwaseiko moseromo. Koro ber. Mama kanyo to ichalo ka gima idwa ni i-challenge ae matin. Nyaka imiya matin kata ma 50 moro. Manyalo makorago e lweta kapok adhi sikul. Ok a challenge. In ing'e kaka piny tek sani kaka yuto chalo. To pod amenyo. Koro tim bed abeda gi kwe. Kik owe chandi. Bed abeda gi kwe mondo amenyni, amed ikoni gi skul gi maber. Koro kaseiko gi sikul moromo, koro gimoro amora midwaro koro abiro miyi amiya. We aweya pod achandra gi wach sikul ni mondi. To wach mwawacho kodi ni, kik inyis babau. Ng'ato ang'ata kik ng'i nyathina. Babu ok anyal Kik nyise. inyise. Nikech ka anyise ni kanona ka pesa, Ng'ato to ang'ata kata be en kik ok obi ng'i. miya kata Koro pesa gini, matin. bas sichwa kodi ji adi? Ji ariyo. Ji ariyo. Koro kana siri wach sichwane, to kik inyis ng'ato ang'ata. Awinjo. Akeno ni nyathina. Sawa. Koro dhi adhiya mondo ilos gima iloso cha jaber. Watiek chwako chai ni mondo akel wamadhi. Sawa. Haya. Nyaka kelo maledi nyaka nyisa. Oh. Oburu. Onditi. Nyaka le. Iyudogi? Ayudo gigi. Magi gik mana koni. Magi gik masebedo ka koni ka. Imane ma. Ma to tayari ma an ok anyal wuotho go nikia lemo miya ma an ema ang'e lemo. Pi manenago mondo koro wang'ad ane paro kuonde mwadwa bi yude pesa. Pesa. An mara ne oseroma. Pesa. Kata ka dhi mabedo godo piny kama. Afunge kama. Bas maber, maber. An ma kata ok afungo. Moromo koda. Koro apenji. Iparo wadhi chake kanye? Bas. Wan gi kuonde adek mang'eyo nwanyalo gole pesa mayot. Adier. Mokwongo, wadwa dhi Kaminaba. Bas. Mama cha nigi sida. Pacha. To en gi pesa. Kuno wadhi gole pesa. Mar ariyo. Iwinja? Mar ariyo, wadwa dhi Kaboyo Chwaki. Bas, kaso wadhi ka Nyakochia. Bas. Nyakochia winjo ni kiwinja winja ni lemo. No winja winja ni joma wacho wach Nyasaye jok ni kanyo. Njugu, pesa, bando, rabo. Hey, hey. Pesa dwa nego wa. Mos kata nyalo kawo pachwa ni. Yani tich onge gweng' ka ne. Adwa ni timo gicha mar adier. Winjo, kwadonjo kacha cha. Kwadonjo kacha cha, onditi. Onditi bed gi juogi. Onditi bed gi juogi. Iwinjo. Tambe asiko mana ni amena. Winjo. Amena. Winjo. Duondi moro cha. Koro iwinjo. Nyaka kae kwadhi timo gigi, wawuonde ni wagolo belo, wagolo belo. Wamanyo chupa moko watweyo. Iwinjo, soksi moko waole kuoyo watweyo. Koro sama ineno kokuny bur cha, iuma tasoyo, ta golo gi dhoga. Melena. Antie. Adwa nawuogi sana oromo adwa lemo matin nyuka cha yudore. E nyuka dong' oseruni moketni e tie kitanda kanyo. Uso mag gweng'. Ng'e Koro gokinyi sani nisechiewo misegwe nyaka nyuka. Sana oromo ma koro ok anyal gine, ok anyal rito gigo nikech onego bed ni adonjo e ofis sa ariyo to abet adwa ng'eyo kaluwo gi tich manyoro otieno. Koro watim nang'o? Ang' nochuna nawe nyukano. Nikech ok ka en nyuka matuomo kanyo to ang' achuna we. Ing'e ni kawuono wan gi meeting. To ka koro in ema imadho nyuka ot ka kende, an ema achiewo maloso ni nyuka maketo ni kanyo. In kichiewo to koro igwe nyaka gik miyudo kanyo ya. Onego bed ni kata Linda ma nyari no osebiro ka mokonyi tich nikech chief ma wadhi rado wadhi rado gi chife mang'eny ing'e ni pile pile Monday wabedo gi meeting. Ka oting'o chief kare kare Luso kaka Bernard manyo oyudo tich machiegni to gi Malala mane oseweyo tich mane retire. To ing'e ni an ma koro atiyo mwalo muga piny kae. Koro ing'e ni an chief manyien ma nyaka bed ni atiyo motegno. Ka koro an madhi lewo wang' sa. Emomiyo amondo chiewo mondo alosni nyuka ma aloso nyuka maketo ni piny kanyo. Kwa kuom hawi marach in ema igwe nyuka mipuko. Ang' To in nochuna be dhi. mimadho nyuka ot ka kendi. Wang' nochuna dhi ok adwa nakal wach jotelo wetewa. Ang' nochuna dhi nikech an ing'e ni an senior chief asetiyo aming'a. Ka nyithindo manyo oyier machiegni gi. Koro an ma gidhi kuongo na ofis talewo. Mano adhi nyiso kido mane? Ok otimore maber to koro biro chuno ang' ne dhi adhiya nikech mano kende nyuka moru ot ka. Onge wach. Dhi chuna ni koro wang' adhi adhiya. Wang' adhi gima nya chamo mbele. To ok ber. Ing'e ni chief kidonjo e ofis nyaka ibed e ofis kitegno ma weche mag asoya mikia ni ing'iyo ng'ato nomiyi soda mago gik moko onego bed ni timore sani. Ok otimore maber wuon Ae ot nyithindo. ok ae bungu. Iwinjo? Wang'e mbalore ni tiseso e bwo Aseso. bwo kom kata bwo kitanda to ni to ni itiwirri kanyo wiri kanyo to ma Ing'e ni gi believe kogol gimoro. Kogol gimoro min. Kogol gimoro to pesa wuok. Chi- jok mani town go dapuonjore to nyithindo gi nigi pesa manade. Yaani, siri ni mo Siri Siri ni ni mo? moja. Na usiambie mtu. Andang'is ng'a. Kik inyis Andang' ng'ato. an bago ga mbaka. Business ne chaka ket oko. Mano- Onditi in in. Eh? In. Nyathiwa. In. Yonke. Ah, In. Sani. Sani. In. Sani. Mm. Wadwa wuok ka. Wadhi Kaminamba direct. Wach maler. Wadhi kacha cha gi propaganda. Iwinjo. Yaani wadonjo Dong' maler. ing'e wuode abam wuode mamere ni. Oseyudo tich. Ah, nyari moro tiyo kanyo. Awinjo ni ioro ne pesa siling 20,000 dwe ka dwe. Ema kata gima otim gi pesa to wiye ma onge to pesa go. To pesa go. Pesa go. Wadonjo kanyo mane. Kidhri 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 neno yath. Adhi wirora, adhi wirora ma kawirora to kandhona. Owinjore gi jirani. Mm. Koro ing'e ni kaka ok owinjore gi jirani. no. Mano e advantage ma wakawo. Mm. Ute dek ok wachako godo. Koro ineno ing'e ni kamoro kwadhi to nyaka wabed gi plan. Nyaka wang'e gima terowa kacha cha. Iwinjo. Wadhi ineno wuode moro ma mamerni abani. Mm. Eh, wadhi ni nitie gima chupa Otwe! chupa mineno wadhi tweni, wadhi twe chupa kong'o. Koro chupa no ema wadhi golo to wawacho ni chupa mineno ni emomiyo E kong'o ni. e ko emomiyo otwe e kong'o. Yes, iwinjo. Wawero to kata in in pesa yudo to ok konyi. Ne wadhi wachako achaka tich sani. Wadonj Kaminamba kanyo chon time osiepna. Sime mineno chandruok gi. Wadang' Hey! gweng' ka. Madwa mewo osiepna. Adwa mewo min. Onego bed ni gik moko iseikona chuth ing'e tich matiyo. Koro winyo kiketo kata an achung' to agwenyo ka kok ang'eyo. Koro ang' nochuna adhi adhiya nikech sani an e chief ma kama senior. Koro onego bed ni akaw giga adhi chon abedo ofis chon. Nyithindo kok onego bed ni kuongo nyithindo manyalo konyo yiero tich Charles kaka gini Bernard to gi Malala mane retire Mombasa ma koro onge tich sani. Onego bed ni an makuongo ne nyithindo gi ofis. Wang' nochuni idhi adhiya wuon Linda nikech mano to kende nyuka moru nikech ing'e ni in kendi ema imadho nyuka ot ka. Jomodong' ok madh nyuka. Koro an aloso mana matin morumi kendi. Magi ming'eyo nyari opong' kae. Linda tinde nyathi maduong'. Ing'iso Linda babu utiyo kiny en Monday chieng' ma chife rade te. Koro an koro an e ot ka saa ariyo dhi romo pok awuok to kuma adhiye ting'e kuma center nitie. Ing'e maber ni nyithindo gi sikul manyo gisome nyiche gimondo chiew gokinyi ka gidhi e skul. Koro sani ing'e ni nyathi nindo pod okwanye emomiyo achiew kenda mondo alosne nyuka. To koro ka nyuka opukore wuon Linda. O koro wang' ne dhi adhiya modong' wabiro loso kiduogo. Mor to kamor nikech ing'e ni gweng' ni sani koro rach ming'e ni sana sana kara mwalo ka. Kara mwalo ka rach kanyo oneg nyathi moro e An ang'eyo. Ang' nochuna dhi nikech ing'e ni mwalo na kan ma koro arito bana ne ba moko manyo ni masoka kanyo ne konege nyathi moro mok adwa luongo nyinge. Koro chuna ni nyaka dhi nikech ok en gima ber mondo otimre na kaka tim koro dwa timore ni. Wuon Linda, ing'e maber ni kachiew gokinyi takwongo aloso ne gima imadho kendo ing'e ni in gi dhako ma chap chap. Koro kata kotimore kamano wuon nyithindo, dhi adhiya, dhi Ang' adhiya. adhi to adhi gi kwe to ok awinjo maber ahinya. Ah, ok otimore maber. Osiepa Linda, kare idhi kanye? Adhi e dho nam ka adhi omo ne mama sende, mama odhi luoko koro asombone, asemo lewni koro adok mondo aomne sende. Kare idhi kanye mari tigo kiny mondo wabodh waluok. An piny otamo wang'a nyathiwa. Piny otamo wang'i gang'o kendo. Jolemo moko tindo siek asieka e gweng'wa. Ya Debra, itemo Gin sieko gi jolemo story. ma gibiro to gin gisiko mana ni gidwaro gweno, gidwaro bel, gidwaro bando, gidwaro pesa. Ineno gi kanye sani? Sani to koro aromo mana kodgi ka seche ma koro abiro manyi ni in be dinen gi ka gisebiro dalau. In ng'o ng'isi ni mago jolemo mag miriambo? Seche moko gin jolemo wacho adiera. Nyathiwa, piny okethore. Gweng'wa kucho gisiko mana ni yawa, miya uru, miya uru. Gin jolemo ma jokwecho. To dong jalemo in kichiwo ne Nyasaye ipani ibiro neno Nyasaye gi wang'i. Ato ok ayie kodgi. Nyasaye bok ibi kawo ne gimoro tidiro. Koro mana kimiyo jolemo gi eka igone Nyasaye erokamano. Koro in kisemiye to kinde gi Nyasaye. Dong onego amiye ka chunye moyie namiye to ok ni gibiro to gikwaya. Gikwaya ato naloso negi. To dong gilemo ni ya osiepe ya itemo imora ga seche moko. Yaani in nyaka gimichiwo ne Nyasaye ni to chunyi lit go yawo. An gima wang'o go iya ni gibiro ne mamwa ni an. Yaye wadonjo odi kae nyathi jatich Nyasaye. Miwa kata magweno, timiwa bando, timiwa kata kibrit. Kibrit be tinde ikwayo jowete. Ya Debra, ya koro nyaka kibrit momiyi jogo no litni yawa. Gino litna ma ok anyal, ok anyal, ok anyal. Kata ka an ni oda, dalana, ok anyal. Wan to kar dalawa pok gibire, we Akweri. gibi gibi girad gi baba wa. Akweri, eri sani apango mar dhi katedo. Ok abi nyalo, ma kata kobedo Idwa dhi na ok katedo abi nyalo. idwa dhi katedo tich adi? Achiegni, aseiko boy boy. Koro iseiko boy boy ok ibi biyo jolemo gik moko kuno. Ok Kaka abi Nyasaye miyo. biro gwedhi. Ok abi miyo nikech an be ang'e lemo, ang'e dhi kanisa, ang'e pako injili, ang'e lemo. An to pok aneno gi e koni eki nyaka nyocha achak Gichiegni biro, gin around the Kwani area. giwuotho nyaka jok mok gilemgo. Mama Linda. An Kifungu cha nene kuma kete. kifungu Mar ofis eh. to ikete kanyo ya wuon nyithindo. Saa ng'eny malich ma koro kifungu cha gwenyore nade? Wang'i ane kata kapo ni iweye koni. Ng'i ane kono, ng'i ane kono, ng'i ane kono. Koro watu wachre to saa olewo manade manade ni. E ayudo ka iweye Iyude, koni. ere go? Entie ba. Kerani, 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 kerani. Ma koro ber. To gima timore, adhi tich. Nikech kawuono wuok tich, chife te rado. Ting'eni mwalona ka bama ma masoko ka manyo gimoro otimore bama ok adwa luongo nyinge. An sani an e target ma chife te ng'iyo. Nikech ing'eni an e senior chief sani. Commissioner kobiro biro an mabiro duoko penjo mang'eny. Ing'eni gino otimore to otimore e area na kaka opoge masoko kacha. Chief kaka man nyaka oko kuchocho en bathe. Malala manyo retire cha ni malo Kibigori. Koro Bernard manyo donjo machiegni, ma to pod nyathi matin e tich. Koro ing'eni ama weche te nyo otimore kuom an manyaka koro ang'isi ranyisi maber. To ka koro alewo kama, min Linda yawa. To kare tijuno tek malich manade ni yawa. Kare tijuno ka sama wach obedo matek kama to tich bedo mana matek kamano. Otek nikech walange man go gi. Be neno manyo yier manyien kama molo ting'o molo sine gini to wuoyi machielo mane an go cha momondo kacha. Koro ing'e ni nitie nyathi mane rito ofis kuchocho monego bed adhi ajuko. En adwa rwake e tich mondo mi okonya. Koro nyithindo mochendo gi be usewinje wachgi kata umbo ng'ato ang'ata. Ma in ka tudora gi walange gi eka ang' nang'e nikech gin ema gin e iye gi iye ging'e mbekni giwinjo oko kuond ma giwuothe. Gin mana ji adi ema gichichago kata mana nyarombo madhako ema onge. Gin ma chuo adi, chuo 2. To ni kwayo nyaka kibrit. Ok ginyiew ne monde gi kibrit. To Debra, pacha. Dapenjie. Ero wach jolemo tikelo matek kama. To koro wach mar skul cha nobedo nang'o? Baba ong'isi ni idhi join koso idhi we sikul nikech awinjo kiwacho ni idwa dhi katedo. Sani nyiri somo nyaka college ok wanyalo dhi kata wan jok manie odgi. Yaani nok idwa somo? Adhi, Ok idwa dhi skul? Dhi tadhi to ok abi dhi sani. Ok abi dhi sani akweri. An to aneno ka dhi skul machiegni. Babwa cha ger. Ineno primary kacha. Macha ne macha in ing'e ni asomo kionge primary. In iyuda mana e secondary. Primary nabith mana kadawa moro manochaka. Tang'o manotimie secondary? Niduogo ing'e mang'eny. We ng'e mang'eny nyathiwa. Gima noduogo time secondary ni japuonj biro what is biology, what is chemistry, what is kiang'owa. Ai! Ang'e gima notimi. Ineno History kiang'o. Timbe moko ma ji timoga ni koro gisebedo madongo, koro ichako tweng' ni oh my god, oh my gik moko mane iketo malo ma iketo malo moingo nyaka somo. Wiye awito malo. Lakini bed ng'ama ber wadhi skul pare. Kenya masani ko kisomo. Skul to ber nyathiwa. Kenya masani ko kisomo to kata idwa mana ywe ne ng'ato cho to ok ibi yudo tich. Koro mama omiyo nya temo deko matin mondo mi awinj weche gi malong'o ma kata ineno ofis mine nadhieno nyathi moro ma wuod joganga nasechiko ni kuchocho ma be ang'e ni orita an malewo nitie information ma odhi nyisa maber to bende adwa narwake e tich mondo obi okonya en nyathi maneno ka riek ni joga skul machiegni onyalo konya. To an gima neno wuon Linda, tiju ni dwaro ni mondo ng'ato olame Nyasaye maber kabisa kiwuok. Nikech ing'e ni nyithindo ma waundu gi ka gisewinjo ni umanyo gi kaka ujoma chife kata bunde uonge go uwuotho mana gi lwetu nono kamae. Ing'e ni koro ng'ato kaka nyathi ma nyithindo maricho manie kor gwenge ng'ato nyalo hinyo kata ng'ato. Emomiyo koro Nyasaye ne ma ng'ato nyaka kiwuok kata dwaro ni kar ilamo Nyasaye mondo Nyasaye ma mondo riti. Nikech gi lweti nono kama to onge kaka inyalo rito jakuo. Tiju ni utiyo gi lwetu nono un chife uonge kata bunde. Ting'e ni jokuoge to gin joma nyalo buto ne ng'ato ma hiny ng'ato. Koro mano emomiyo dwaro ni kiwuok e ot ka to Nyasaye ne milamo matek ema nyalo chung' kodi. Nitie ndalo mane wach owuok maber ni onego pogwa bondni. To ne ginono nikech tie wasee kaka wan ok wanyal tiyo gi bunde. Koro mineno sani sirkal oloko ndiko joma tindo nikech wach bunde no. Security sani rach kamoro amora. Ma omiyo ing'e ni ok adwa ni abed ka e igochona e. Alewo igochona. To ma koro iwuok ni wuon Linda ok iwewa gi gimoro nikech a wan nono ot ka. Wawe pesa adhi oroni. Adhi oroni kata kapok achopo ofis. Pesa montie ka to nyoka arwake maber adhi oroni go. Sawa, emomiyo aheri wuon nyithindo. Eh, Linda. Wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo yetu, ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Wamekula pesa kwenda kuuza chama na hatutakubali. Ji abiriyo moriwo bila ang'wen oyudo hinyruok e tulo manomuch e kinde ma moko kuom josiasa nobago romo Kitengela kotelnegi gi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna. Hiyo ni ODM mwitu na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba. Ni ODM ambayo iko hapa Tononoka. Don't go out and you start now talking as if you are the king. Jodito mag ODM obago kampein Tononoka Mombasa kama ogai margi Oburu Oginga osinge ni twak gi gi duond buche mamoko idhi ridie motegno. Akwayo sirikal gi jonema ofis manyalo konyowa konywa uru wawito nyithindo ma ok wang'e kaka kiny nobedi. Japuonjre ma ja grade mokwongo otho e pi moro mokunore e bugo mar Kware mantie e gweng' ma Ogande ei Homa Bay town. Ah, amen. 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 Anenou kae nyithindo matindo. Yaye, wan bende wan jotich ruoth. O koro mokwongo, an adwa dhi e nyinga, iluonga ni jatich ruoth. Anditi, onditi nolosa mondo mi awuothi. Akonyo ji. Koro wantiere gi osiepane i. Osiepi ni en do ponda ponda yawa, wang'e pod wanene. Wan ang'o marach gi wang'e? Kamano e ka tekruok dwaro. An an nyinga ma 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 wan gi tich mar dolo ma Nyasaye nolimowa ni an iluonga ni Oburu. Jatich ruoth. To jatich ruoth bano tie long konchiel to konchiel Weg orem. ng'iyo. Ah, ah, iwinjo? Yaw chunyi mondo okonyi. We bedo ng'ama pingo wach. Wach ni rwakuru. Tielo modonjo. Mano en tiend gweth. Kamano. En tiend gweth. Kamano. Kaka sani, aneno gi wang'a gimoro nitiere kae. Ma, mama ok tie okora nikech kaka anene ni to ochalo mana mkora yawa. Iwinjo? Ma ne wakalo chuodho moro ku. To chuodho dak koni noban ma koni ema oban kende ni. Yaye wanono gik mang'eny nyathi Iwinjo? walinda yawa. We bedo gi wasiwasi. Rock pingi. Wasebiro. Kik uping roho. Weuru roho mondo oti. Wan wakelo konyruok ne dalani. Kamano. Ti! Hey! Aneno gimoro. To jonyuolni nitie. Eh, gintiere. Gintiere. Gintie. Gin maber. Gin maber. Mamwa nitiere. Umbu dhi maber ka. Onge gima rach. Chief ne amondo e bura pile pile, amundo kamotiye pile pile to ok ayude. Koro akia ni chief ni dwa natime nang'o. Nikech kamundo ok ayude, kadeko, akia ni babiro manage tijni. Chief ni be dwa miya tich adier. Eh, asemanyo chief. Amondo pile pile, sana abet arito chief, chief onge. Chief ni akia ni koro dwa dhi kanye. Eh, an chief ni otamo wang'a, chief kok da miya tich. Chief onyisa ni ok da miya tich. Amany kata yo moro manya yudo go tich. Nikech ma koro wastage of time. Nyaka nachak manyo chief arite kon gi koni chief onge. Ko mata akia nada chomo kanye. Koso awera gi wach chief ni ang'i tich moro manyalo timo. Koso arita arita. To chief ni de be nanyalo rite. Koro akia natim nang'o nikech anyalo rito chief to tijni koso mok ayude. Tasemanyo tich makachako awe tijni gima dang' atim dang' tama. To karito chief tanyalo gora noma. Awan to kwaneno gima rach. In ineno gima rach? Mana ka ruoth okelo marach no to unyisowa to wakemea. Aneno. Hey! Kamano. Hey! Hey! Nyaka embo neno. Embo neno. Mae en omako na tol. En gi tol kanyo. Omako na tol. To komako ni tol mideri koso omako ni tol nang'o yawa? Yaye gigo kamano. Eri ni koro okonye sama roho donjo. To omede power mar lemo. Ayes kodi. Ayes kodi. To un iluongo ni ng'awa nikech waloso to ok wawinji ok wang'eyu. Okay, in iluongi ni ng'awa nyathi Nyasaye. An iluonga ni Linda, an nyar chief. In Linda nyar chief. Kamano. Baba u chief. An nyar chief. In? An luonga ni Debra, an osiep nyar chief. To dukuodho akuodha gik moko, dokuodh akuodha tie iti yawa. Inyar chief in? Baba u chief? Aneno. Aneno, aseneno. Donge aseng'isi jatich ruoth. Kata sama nwabiro donge ang'isi ni kama wadhine ni. Ma en ka jatelo, ma en ka chief. Donge ang'isi. Donge yie ni Nyasaye tiyo. To dotimore atima ka, dotimore atima ka nyako mamia mokelo timo introduction. Nitie teko malime. Teko moro lime. Nitie teko malime. Ethiopia. Aya lolo terimo sibiro mi chumbi nabedo. We wadonji wacho ni gintie. Gintie. We wadonji. Donju. Iber, iber. Either adhi amany tich moro manyalo timo manyalo miya pesa. Ok anyal koso mok ayudo tich. Tich mar chief ni koro baga. Kech anyalo miya time to seche moko gikone to ok omiya tich. Koso atem miya ane time mondi kapo ni onyalo miya tich to miya. To kotamore ni chief ok nyal miya tich tawuogi adhi atim nade amany tich moro manyalo timo. Tich mare ni koro osetama. Kech an ang'ama odhi sikul anyalo tiyo tije mang'eny kata bed mana asemanyo tich malich kamano. Ok anyal koso yudo tich. Either awuogi adhi ir osiepna moro mane da miya tich cha. Ka mare no anyalo faul to atimra nade adhi atim. Kech mar chief ni ma koro osetama. Awuogi adhi amany ane osiepna ni. Bas, mae gima nyalo konya. Adhi amany osiepna ni. Mama Linda. Adwa nadhi tich sa koro ng'eny kabisa. Asetieko gi Linda, an koro awuok awuoka. Rober, rober, rober. Rober, rober, rober. Rober, rober, rober. Walemuru. Kingi, ruodh jolweny wang'o chayamo, wadonjo kae. Wuora, jogi otwe, wadwa mondo mi ogonygi Jehova. Waluongi yaye Kingi. Wamosore tiket kindwa kwe nyingi. Amen. Mama Linda. Mrembe uru. Mrembe. Awuok atieko gi mama an adhi e tich. Sana ma tich oromo. Mama tieko kodgi. Otelni, otelni, otelni. Yo osepuodhi otelni. Mama, wach maber obiro e odi ka. Wawuotho gi janabi. To waneno ni ber mondo akele e odi ka. Kingi! Mondo obi okonyi. Nikech osekonyo ji mang'eny. Hey! Adhi wene wach. Mondo ong'i konyalo konyi. Hey! Oya! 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 Oya nyathina. Oyawre. Oya! Oya! Oya nyathina kendo. Oyawre. Amo! Amo! Amo loka! Ka! Ka! Kata in ka! To iriambo. Debra. Neno jok mokalo kadhi ot kae kande. Jok ang'eyo. Ing'e gi nang'o nyathiwa? Ineno kijana moro ma ok orwako kanzo cha. Kijana cha ne wasomo godo e primary. Mano nisomo primary kon mane cha in? Dong' nasomo yo nini yo sino kocha chande. Pod imako sucha nyaka sani? Kijana no ne wasomo, kijana no ne fani, ne en mjanja e skul. Ineno kotimo orwako kobiro kacha. Nobiro kata luwo e uniform to wacho ni kwargi ema nomiye. To kijana no ne en mjanja ma kata ka nomiyi siling 5 to no make sure nomayi. Chal ni sani nolokore, ji lokore. Inya bedo marach to bang'e ilokori. Ok apar ka kijana cha nyalo lokore. Gojeje mane kijana cha nigo chien kacha. Onge ok apar ka lokruok. Olokore. An dolokre mana e period mathis ni mobedo gi ng'eyo Nyasaye mobedo ng'ama ber. Ya, chakre primary nyaka sani yawa. Dong' chakre nyathiwa. primary lakini ujanja mane en godo. Dong' nyisi ni kata nomiyi mana siling 5 kama. To nyaka make sure ni ong'isi wach ma nyaka omayi siling 5 no. Koro dong' nyisa ni oselokore. In pok iwinjo niya, ni jakong'o kata omadh kong'o mana higni adi to chieng' mogik odhi olamo Nyasaye, chieng' ma koro othono, ema Nyasaye be chak rwake ni ng'ama An to ok ber. apar konyalo lokore kijana cha. Ok apar konyalo. Kaluwore gi chien kacha. Ya, don't judge a Ok book apar. yawa, don't judge a book by its cover. Lakini hata ajaje kata kiwacho kamano. Ajaje lakini ok apar kolokore. Nyasaye be wacho ni kik wang'ad ne jowetewa bura kapod wan e pinyni. To ang'o ming'ado ne wadu bura ya Bura to nyathi? ok ng'adi lakini kijana cha ok nyal lokore kaluwore. Bineno kata kowuotho sama odonjo. Dong' owuotho nikech en sani en ng'at mowar. En, Macha kaka owuotho sama ja Nyasaye. En ja Nyasaye. Okay. Ya utugo gi wach. Nyasaye ja Nyasaye mane mobano tie long koni eki to konchiel orie. Kendo ato longe no to ok aneno. An kaka aneno ka owuotho gi ng'at Nyasaye, macha ja Nyasaye. An ing'e ni nok anene sama noya gi chien kucho lakini kochopo buta ka to kata en akia nonena to kata en konena to chal nobuok. Kenge. Wabiro mondo wagonygi. Iyie. Kamano. Wagonygi. Gonygi nyathina. Kamano. Hey! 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 Nitie chupa moro motwe kama e, motwe kama e, motwe kama e. Eh, ma otwe go dalani kama e. Iyie mondo wagole. Kamano. Gole uru joka wuora. Hey! Kamano. Hey. Ho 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 nyathina. Ho, he, hida, hida kamarach. Kamano. He, he, hida kama mudo lak nitiere e ot. Mudo leke nitiere e ot. Kama e, kama e, kama e. Ko, kosariambo. Wachno ikonyo nang'o ja Kamano. Ni, nitiere halam mowinjo timni ma joka kingi dwaro. Hey! Mama. Wero masi win pyoten. Mama. Wachna nyathina. Dwani mondo konyi mana kitimo gik moko ka. Chalo ang'o? Nitie gik monego ing'iew mondo konyi godo. Dhok mowachono en dhok ma gam 5,000 mondo konyigo. Ani konya ura konya nyathina pesa onge go, pesa ema onge go. Oda. Pesa tama ka uyie ni ukonya joka wuora. Obuok. Nikech ang'eye iye gi oko, ang'eye kata en ong'e ni ang'eye. Gima ang'eyo e piny ka nyathiwa, dhano lokore kata an marach chien kae kata sikul nok adwa dhi. Mamwa nochuna ma dhi nyaka e sikul ka an ng'ama rach ma koro gweng' ng'uro. To ok apar. An to ok apar. Kijana no olokore, kineno giwuoth nyaka gi muma gi kanzu, jok mawuotho gi kanzu, mago jok mowarore kata ji ketho nyinge joroho, ketho nyinge joroho to joroho sani konyogi. Se nyaka jo SDA ketho nyinge joroho, to joroho go ema sani ka gidwaro gimoro to konyogi. Ibiro kome koda. Kijana cha ok olokore, ok apar. Kendo ing'e ni yo ma gichakono, an be ada join gi. Abede ng'at mowar. Dong' mana ka gin joma ber, ka gin joma ber, ka gin joma ber to idhi adhiya kodgi, lakini nyaka ikwong iwinj um jomoko. Ikineno ka jomoko donjo kumoro to in be idwa ni ichak wuotho kodgi kapok iwinjo ni jogi dhi nang'o. Inyalo dhi marach. Kendo kanyo tipuonja, kanyo tipuonja, kendo kata dawa ne nyisa ni ineno nyathi nyakwara kapod in e wang' pinyni, kuong isom piny, piny puonjo ji bang'e. Koro, wachgi, lakini anto to, ang'isi kaka osiepi, lakini mbele kae, simo kibiro wacho ni gima osiepa cha ne ng'isa cha en gima adier nikech an kaka aneno kijana cha, en aena gi timbe moko mane en go ma machienglo machienglo ka ema pod en godo nyaka sani. Pok olokore. Oselokore. Haya, koselokore. Aneno adwa nadhi ane ot kaeki. Adhi ang'e ni seche moko pacho owuonda ni en ng'ama neno, lakini koro adhi nene ane life life ot kaendi. Mondo adhi ang'is mamwa ni kijana na ang'eyo. Kendo ambe sama idhi nyaka kowi, nyaka kowi ma nyaka ng'e ni to giwacho wach Nyasaye koso bini long moban cha ming'eyo kende. Haya, we adhi anyise. Ne kidieny mar ariyo, saa ang'wen otieno. Kik idhi mabor.